mane ondamo kendo donjo Homa Bay. Moko kuom grube mag rowere kod jogo ma Niang matimo pith mag gwen e kaunti ma Homa Bay ywak ni nengo chiemb gwen ni malo ka tiegruok bende ok giyud makare mar tayo ohalano. Jafwambo marwa Alia Beach nigi ler mathoth ewi ywak mag jopithgo. Remiro tiegruok malong'o e pith mar gwen kod nengo mani malo mag chiemb gwen gin moko kuom gigo ma rowere kaachiel kod jogo matimo pith mar gwen e kaunti ma Homa Bay wacho ne hinyogi kendo osebedo ka duoko chien mijing'o ma giketo mar chiwo thuolo mag tije kind rowere kokalo pith mar gwen. Brian Oching, japith mar gwen e ward ma South Kasipul e kanchur bura ma Kasipul mane odonjo e pith mar gwen bang' tieko sombe mbalariany wacho gin kod pek kalore kod rem yudo tiegruok malong'o. Gino ma okoni osemiyo gwen ma gipidho mang'eny tho kendo oseduoko chien pith mar gwen ma gitimo. Wan gi gwen maromo 280 kanyo, around 280 birds masane wan godo. Pek mwan godo maduong' en ot mane waneno warealize mokwongo ni ot mane wantiere godo en ot mokrom. En ot matin ma ventilation mare nok ber, yamo ok ringe iye maber. Mano nonyiswa gi expert, mano is a county livestock officer kano lemowa. Gwen ne tho, wasebedo kwa lose gwen, kata 280 mwan godo ni, mano ok e namba mane wang'iewo. Moko notho e kore, nikech nok wamiyo gi rit makare. Pok wayudo ng'ano mamiyowa technologies mabiro kinde ka kinde. Kata odoko ne giwacho ni pith mar gwen ni kod chiro mapiyo, to midhiero ma gineno e pith makamano, giwacho ni ka ok okonygi to nyalo hinyogi, ka giywak ni kata mana chiemb gwen ma gitiyogo e kinde ka kinde, bende nengogi ni malo, gino machunogi mondo giti gi chiemo mag dala, ma giwacho ni ok migi yuto mowinjore. Chiro mar gweno nitiere, kaka area ma Wayugis kaendi, wan gi chiro ma wanyalo wacho ni kata pith mar gweno mwadhini, wan sure bedo gi market. Which already ko kata within South Kasipul alone, Oyugis town, we have so many hotels nitiere kama ng'eny ma on a daily basis ging'iewo gwen. Fees nego gini malo kabisa. Koro wa supplement. Koro samo supplement like now uyudo kama oko nitie oko. Reason momiyo moko ni oko go en lack of feeds. Gima lack en minerals. Kalore kod pek ma jopith gwen go osebedo ka neno, riwruok mar Kindat mosebedo ka jopith gwenge mopogore ochako timo tiegruok kod siro jopith gwen e grube moko adek mayudore Kasipul mondo gibed kolony manyasani e pith gwen manyalo konyo e bero ngimagi. Kaka Kindat ne waneno ni mondo wachak riwruogegi mondo wakonygo oganda manie alwora marwa ma community marwa ma Homa Bay, to Kindat be watiyo e Homa Bay, Kisumu gi Siaya. Gwen ji ka pidho gwen to ji pidho gwen loke koro yudo ka gimoro achiel production ne piny. And then rem machielo ji pidho gwen maonge training moro amora ma gin go. Koro wan wadhi miyo ji training mondo gibed gi lony manyasani. Gwen tho mang'eny, to ang'o miyo gweno tho? Gweno tho nikech gionge gi knowledge mar rito gweno gi maber. To emomiyo Kindat koro biro mondo migi knowledge mar kaka ginyalo rito gwen gi maber. Apani mano ka wasemiyogi to ginyalo rito gwen gi maber. Mano ema apani en shida maduong'. Project ni wadhi gero ne grube adek gi udi mag gwen, to kendo gidhi bedo udi ma nyalo ting'o gwen madhi 500. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.